Jende matendo kaka Sifuna Giri wacho ni gini ok en mana pogruok e paro, en ketho chik. In kaka achiel kuom joma bede kuku matayo chama, National Executive Council. Yes. Nusoru kanyo ga goko muketho chik koso. Adwa ni mondo akoni ni okan mana ene kanyo. Adwa nakoni ni an Secretary of Political Affairs e ODM. Inyalo yudo no kawuo mang'eny. To kosemi telo moro, ok inyal tho wuoyo. Nyaka inen matut, to kendo kata kiwuoyo ni loso gimoro, tilose ok kong'engre wang' ji maka moro nyalo ketho gimoro. Adwa ni mondo akoni ni gimoro amora mosetimre ODM nyaka sani, onge gimosetimre tok chik. Gimoro amora matimre en according to constitution mar ODM. Nikech ei ODM ka, wantie gi body miluongo ni NEC, National Executive Committee. Wantie gi body miluongo ni Central Committee. Wantie gi body miluongo ni National Governing Council or Committee. Wantie gi body maduong' mogik miluongo ni NDC, National Delegates Congress. Mano kore maduong' makata ka neko wachango, kata ka Central Committee wachango, kata ka NGC Governing Council Congress wachango, the ultimate NDC. NDC ni emabro yie gi gik ma bodies gi osewacho te, kata nyalo kwedo, kata nyalo yiego to loso, loko, timo ni amendment. Mano NDC mapok wabedogo. Mane NDC ma proposal ne ntie ni mondo timre dwe mar adek tarik 27. Omiyo gimoro amora mosetimore bwo chik. Omiyo wacho ni jogi riambo.